donjo weche mago mag ohala. Ng'eno girimiti 11 giwacho ni biro bedo ka muonyo siling bilion 150. To mana kaka nosewacho ni gin mano girimiti ma bende pok oketo yo mohianga ne gibiro bedo ka gichako karang'o, mana kaka niwacho ni kapo nono ni en hola kata mana en grant ma bende imiyo oganda ma pacho ka. To bende wang'e ni nitiere moko kuom orak ma bende nokete kogno nyaka na paro orak mana mar gero apaya mano mar Mau Summit. Na nek bende gere gi piny France. Kana jatend piny mano nochwe kogno gi Uhuru Kenyatta, man jatend piny Kenya mar ang'wen. Kane William Ruto donje telo, ogirimiti no thichi ma koro no mi mana jo China. To par ne wi mano kaluwore koda cancellation kar mana thicho ok ogirimiti makamano. Kenya nochulo siling bilion 7 ne jok moko tiyo kata. Koro mana aparo gimwacho ni mokelo ng'at biro ka. President biro ka. Nikech ohal gilal. Rironi ma summit rironi ni ger gi jo France magri bendo se be signed koro ka ja to biro lot to golo koro jo China mative sana ineno inge gi lose a lot koro gi ng'o marach Kenya kaka maga gik makelo gik moko to bende yiero bende wachomo higa manyien manyiso karamna ni siling bilion 150 ma samoro chwe kogno no ok nyakra mna kete ok nyakete sige lakini maduong' ka is that gigi to agreement go duto ge kako jogo ber ka jo Africa wang'iyo specific odara ngono nikech jo tab ma Kenya ok kata ndara en wadwa create employment for the youth kiwacho digital technology iwacho agriculture iwacho green economy ilo iketo part mane mamiyo jo wayudo tije Kenya waka ekikonyowa to kiwacho na kelo bilion hama to bang'e onge mochopo ka okony koro gima duong' ka ni jo Kenya agreement madhi mbele ka wangi live dick mokongo jogo dwaro minerals mondo gi kose mijine ji tho kata gine konde mula gidwaro gigo koro waketi yo moro ka kidwaro mula no to wa process ka kwa konigo kaka dakwa wate kacha ko be agriculture farming opuro kahawa walos kahawa what process gitere kucha tingen kuja kitere ma process of bid kahawa kata kitere ringo kubik kahawa kata chako kitere kubik kahawa kiwacho mago ok standard mago winja so nyakwane jowago yudango gik batimre mbele mana Dr. Mia wacho ni gikela nena masinde gi ma iloso godo taigi maghero wago kenu nikech wan go functioning the Kenya governance wan go good functioning democracy and good governance and regular elections koro Kenya nere kama kare kipime gipija gi moko makuzo timre kande Kenya is in the middle of for strategic purposes Kenya bear and kata economically Kenya an open economy in Kenya lubido go dollar ni tiwo go dollar ni pinje ka kidhi go dollar ok wuog dollar tek loko pesa koro is a better economy for them give me Kenya ka social bende alas fasen ka gikro France ka to sports gik mang'eny go koro gineno mago ka keto together bro miyo bet kodgi nikech kinyo kata kaka tinde ene TV ko keto jo India okunika program wa jo India tap ka wuoge e TV kose jo India koro gibe dwaro kelo makigi mondo wachak kodgi so social wadhi that direction but gimaduong' gi duto wang'in ang'o mayude gini is like any agreement kata engagement nyaka chak ana yudango ketnyo jo China kabire Kenya ka chak nwa yudango wadwa make sure ni jo oyudo tich utiyo guloche mwa China neno kata road ka kede no kigere onge okloche maka gloche akanye China to ne benwa keto ne benwa ta wacho loche go obeda assembled karka ikitiyo e karkani iwinja koro France gibi kwa kato wacho nyire kod go wachagi morba ang'o mayudo mokwongo nikech ka engage ko to nge mayudo gino mani ngene wanga be diparo ni tok maga mondo sedeko nikech wacho ni ang'o mwayudo to wanto girimiti no sechwe kogno to parni kawuone odiochieng' mogik mano maromo makamana koro bedo gi kata wan go girimiti go to ber kinyalo ng'iye mondo olok okonywa o address tabu mar unemployment of youth digital economy agriculture gik mamago kata town and urban development okina ka kwacho gari no oni weni kete makoro gari ichako tiyo karango to gikonyo urban setup chalnadi to keto mar agriculture uchako konyo nadi gik mag fertilizer gik mag puro we make specific what benefit out of agreement no nikech kendi kan agreement wa sign ma to dhi mbele onge mayude bado ngeni wangwa ndio mayude to jogo riek ka ibiro kodwa ka gigi wudo jowad ke jowako se jo madong mag time kel agreement ka yudi France kose ichopo kanyo rwakni maler kaka rwakra hama tigi ne tatu banki sign agi kiduo kando no kangi manadim ber kwangi gi mwadwaro mondo konjo and tabu wan go sani maduong and youth
unemployment. Yes. Mana dira makende to bende par ni nyakoro